kaka sani Homa Bay kaonti. Kawadhi nyime wadonja ne Nyamira nyako Ramogi kama joma mine kaonti ma Nyamira ijiwo mondo odonji e riwruoge mopogore opogore mag ohand pur kaka yo mar duoko chien midhiero mar gwandruok ei familia ma bende luwore gi chan manitiere ei oganda. Jogi bende oloso e kinde chenro mar nyiso ber mag ohand pur manoiki kod riwruoge moko manitiere e ward ma Magwagwa e sub county ma Nyamira North. Bende gipuoyo chenro no ka giwacho ni jopur biro chako loko ohala e yo makare. Gijiwo jokanyo mondo miyo mak motegno riwruoge go ma bende gogi jek kendo miyo gi omenda mag ohala ma gitiyo godo e bero ohandgi kaluwore gi chiro manitiere makono ahinya kotende kod weche mag cham. Jipno geto mar duoko chien kwan lwenje mag kit chwech ma osebedo katimore kendo joma mine oyudo kaka ginyalo yudo yuto mag giwegi magikonyore godo. More of a trade fair or kind of a show where we are doing exhibition of our farmers, and we work with our local partners including Mangahat and Sikom, Nyamira North, who do the activities. And for us as Mungano, we are creating a platform where we are bringing all the farmers and more exhibitors, also with the county government. We are empowering the women and the girl child so that we may reduce the embarrassment at the fire ends in the families, because majorly it is economic problem that causes most of the violence in the homes, as we have learned. We have brought our farmers to come and showcase their products. We usually support our farmers in the indigenous local vegetable value chain and also the mushroom vegetable value chain. So we have come here to tell the community what we do and also to get new farmers to join us. Imisa ambayo nitatoa maybe kwa county government of Nyamira ni kuwezesha mkulima wakati waanze kufanya mambo ya value addition na mambo ya marketing.